Machiegni kendo nyakora moge jwangen moro mara nikete karkae chenro mara rupiny wadhi nyime kaka twak kaunti kaka jatend migawo mar omenda FCPA John Mbadi e kind mamoko bende mapod biro kachiel yiena mondo mi akale ote moko kagi kato bang'e mi thuolo mar mondo mi duoki wechego mag dongruok matimore Kaluo. Erokamano ahinya kuom twak makende mosna jathurwa Manera Waziri Mbadi. Mokwongo gone erokamano mano aneno ka junction mano ma Koguta Sindo Road olandi mondo mi ogo lam. Erokamano koro wakwayo ni mondo odhir wayude contractor machako loso ndara mano Mambita Sindo Road because matimo sori magunga dimos ahinya mano ema biro miyo jowa winjo ni gine sirkal fully one bank party leader wa mano President William Samoei Ruto nyaka 2032 wacho ni mano ema ber maote mar Bruce Auchi no ja UDA ma Kasugunga mano ja UDA machielo tiere karka wacho ni oluocho yaure en adieri ni onge sirkal makao pesa ching to tielo e ofuke ji tij sirkal maduong' e bero lwasi mano mar nweng'o and therefore jogewa onego bed gi horruok ni tieko the rot mano ma CS Mbadi oyudo treasury including dino rode mago mag kuo kod pok mago mag nyabathe mar omenda ok nyal nyago lemo immediately. Odhi nyime kanyo wacho ni mogik kon CS Mbadi ni history kono wani bedo minister mar omenda kete machiegni ahinya gi bedo rais e Kenya ka omakre gi ker Ruto motegno okaw komno mar ker 2032 wamor kode kaka osewuok oko. Meanwhile opposition tok wadogi ng'ama paro ni mondo yiere nyaka obed mana activist odhi adhiya e ndara gi familia ne. Opposition was never meant for the Luo community. Jack Wandago wa Ward Sigomre Siaya County agoni erokamano ahinya kuom ote mari mabendi yoro karkae kama moko pod nitiere maluwo nitiere ote mowuok kuom Tom Duku wacho ni Cleophas Mbadi has the duty to serve as a good minister. Machelo wacho ni our politics is clear that we want good governance. He must show the ability that we can build. Wacho ni an economy ya orego gi dholuo jo wabende oyude ka achiel kachiel. Wacho ni to support free education and health. Wacho ni bende kaka jalo mantiere political party. Wacho ni will discuss the future of ODM and their action and performance. Mano bende kokiri kache scale achiel kachiel. Machiegni kendo waziri kama ntiere karkae. Ber mane ma piny Luo seneno e sirkal ni ma inyalo kwan ne wan kaka warango chal mar Nyanza kembe mo nyalo siemo Kaluo kwadonjo Kaluo wanyaneno much dongruok bende ni gino mantie. Thank you. Mokwongo adwa na wach ni ing'eyo ni nyaka nyo walos sirkal mar broad base ne kana luonga ni Manywanda kata sirkal moyawore ni kamano poko kor kawane iga mokwongo kor karum and budget walos achiel but wanwango ka already nentiere bango moko mabende president kijoge mana nitie nosetimo thurwa kocha achiel ari adek to nyaka nyo wadonji adwa wuoyo especially kuom aka kate koma ntiere ni mokwongo dongruok maduong' en pesa nyok dhi e counties magwa to counties me Kenya ka joluo be nigi counties gi sani asewacho ka kana achiwo ler ni pesa donje counties samo winjore mano ningo bed ni kelo dongruok kata konyruok ni jothurwa to ka we mano kanyo wadonjo sama nyo wadhi e Madaraka Day nyo wabedo piny ma atiyo gi teko ma katiba omiya to wawinjore gi jatend piny wadhi wabedo State House gi jotelo ma owuok Homabay ma nitiere pesa mwaketo manyocha na apuodho kata ka bunge pok opuodho mineno yore molosore Homabay town olos gi pesa mago isei ka bunge pok opuodho bunge nyo puodho gi achien ineno ka anokao billions of shillings kwa keto Homabay town kende billion madhi adek 2.9 billion kikao donam ma Homabay manyocha kapok wadonjo phase 1 mar paya no selosi nyo chaka approve million 600 ne Kenya Ports Authority loso phase 2 mar paya no king'eyo Kabunde airstrip wa expand that airstrip give 300 meters to make it 1.8 kilometers mwagero nyaka terminal makao million 197 mago pesa mana puodho ka bunge poko kane now Homabay kanyo kapok budget masane
achako gi county ma onyuola Homa Bay. Budget masani already ing'eyo ni yo ma Magena Marindi Magena kadhi nyaka Pala Uguta kadhi Orea. Yorno ni lwet contractor ma ja China ma gimanyo pod odeko gi follow up every week. Gimanyo pod odeko gi en which mok mag bank guarantee and security. No nitie mistake moro. Aparo ni either nyo chul last week or this week abro confirm. Yo mawuok kamoro na golo muok kaluwo Tati kadhi nyaka Kogore. Already the contractor osechul monego bed ni odhi a site. Mago yore manyicho sechiwo. Iwinjo kaja winjo wa moro penjo kanyo yo madhi Sori kawuok Mbeta Sindo nyaka Sori. Yo nok dhi mos en ani chon nyocha ok chul contractor. Nyaka nyo wachul the contractor oseloso yo from Orlando sechopo Agulumo. Ma en kilometers madhi 20 gi wiye. Within a very short time. Bang' kosechopo Agulumo odhi chako gi Sindo koloso kubiro mondo tude go Orlando. Mondo yorno then wabro dhi Mbeta be. Now, sandi endike neno budget masani manyo yore manyo landegi. Iwinjo kachiel kum jawinjo wapako Kuguta Nyabera. Apart from Kuguta Nyabera no nitie yo moro bende Tonga Kisaku nyaka Usiri, nitie yo machielo bende mawuok Kanyakia madhi nyaka Luanda, Suba North. Nitie yo mawuok Ndiru nyaka Rangwe, in Rangwe constituency. Nitie yo mawuok Njeri Oriwo Road in Karachuonyo. Nitiere yo mawuok sani Wahambla yo mawuok Kimbo nyaka Wahambla en nyocha osechiwe ne contractor. Yo machielo en mawuok Lela kadhi nyaka Ruga mano Homa Bay town. So Ndhiwa motudore gi Migori county be nitie yo ma Kalamende nyaka Nyakweri. Waziri bisu ko mar Homa Bay county makura sude. Kidhi Migori county. Migori county Wendo constituency. Yo ma Kanyawanga madhi Dede nyaka Rapogi nyo lande nyo akete budget manyoro ni nyo akete budget manyo lande en bende Los Salam Stella nyaka Gogo Inuriri bende nyo lande. Yo machielo en mawuok Suna history ora gi Nyatika kamoro ni Posta dhi Nyikendo Luwo Nyarungi nyaka Makala nyo lande. Yo machielo mabol chako lande en Masara nyaka Muhuru yo mosewuoye igni gi igni. Yo machielo mochako landi en Kababu madhi Pinyoyie Bondo to luwo Pinyoyie kadhi nyaka Uthu. Then yo mawuok Uthu nyaka Got Kachola bende nyo landi. Mago lamte manyo landi mwakete budget mare gachiel kende. Kidhi Kisumu county ka wawuoyo nitie yo mawuok Awasi madhi nyaka Hero. Mawuok Awasi nyaka Katito. Mano be nyo landi. Nitie yo mawuok Chiga Rabuor Chiga Road nyo lande mago nyo wakete budget. Nitie yo mawuok Holo iluoni Holo Lela Road in Kisumu West. Moko mawacho gi mago Nyando in Kisumu West en nyocha oselande maparo ni contractor oseyudne en osetimne procurement. Yo machielo nitie manyocha ma Kisumu yo ma Holo Lela yo no Rosa Buyo osebedo ka luwa ahinya ok we aywe office. Yo machielo en Grace Ogot Road in Kisumu town maboron en bende the land this week. To Maombaka ma ndara mawuok Ahero kadhi